kaendi madwa ne duoke ne wacho ni telo marach chakore gi jotelo ka dhir jopiny. Aneno ni gini chakore gi jopiny ka biro jotelo. One thing. Telo marach chakore gi jopiny. Okay. Koka dhi kuom jotelo. One thing. Ingeni politics opogore gi makimbi wacho. Era kidwa ni japinyo change. Scenario enani. Jatelo koseyier. Let's say for example the MPs. Ikawo CDF imiyo jok machiegni kodi. Moko ikani rito godo campaign. To japiny to nigi kech. Kendo kech en kech mapi. It means ni podi biro mana influence. But let me go back. Kimbi no wacho ni idhi hospitali doka yathunge. Health is a devolved function. Okane lwet national government. Kiyudo ko hospital rach, kata yathungo hospital. Onegi penj governor. Okonegi penj the president. We are just being honest. Kawuono anawuok Homa Bay County. Let us be honest mondo wangi ane Homa Bay County. Kabe nitie gima sirikal mamalo setimo. Let me talk. King'iyo gima sirikal mamalo setimo Homa Bay County. Kawuono kata dwa keto mana jiogo simu ka dhano 10. Ting'iyo ni sirikal mamalo setimo nitiere. Kendo wanyalo ne? Onge gima perfect. En mani wa polish mana kaka watimore nade? Kaka wadhi mbele. Donge. Domano winjore. Mawinji. Osiepna Maisak na wacho niya. Ni one onego watiek tribalism. Is very right. But ngamotelo ni opposition kawuono. Kochung kumora amora kadwa wuoyo. Statement mochako watu wetu ya. Watu wetu ya. Karembuto, you can deconstruct that. You can tell me no. Here. Mondikona nena ya ngamotelo ni opposition kawuono kacha kawuoni tupu. Watu wetu ya. Watu wetu wa. Kanen komcha. Eno wacho mana wacho watu wetu. If this is the person, midwa no golo Ruto ka. To my the same person mano wacho ni sirikal and mar shares. And I have evidence, I can produce it even here. Ko wacho ni hii serikali ni ya shares. Kuna wenye waliweka shares mingi, wengine waliweka kidogo. Sasa inka niketo mang'eny chikuonge chiemo. Ngamano keto matin chiemo mara ngamano keto chan kata koro kodo to kocho. To shares gi to en ushuru mar ja Kenya. En tax ma ja Kenya chu ja Kenya te. Kidhi nyiewo fuel ne gari ichulo. Kidhi nyiewo kata mana kibrit ichulo. Chumbi ichulo tax. To ng'ato biro koni niya ni masirikal mar shares. Koro kaniko kura mang'eny tikuongi chia. To seche michoko ushuru ni dakikonwa joma nokoko kura ne sirikand ni mondo gin bende giwe Kigichul. Tango mien kende minene to ntiere jomodong. Maraga ni kaendi, Matiang'i ni kaendi, jintie mang'eny. Ang'o mien kende minene? I've just talked about Ngatma lead opposition. I've just talked about Ngatma lead opposition. My championing the one term. Opposition. Thank you. Okay. Imani na perception mari. It is a perception. Let me just say. Kataka sana kijasasa but just and you understand all these things. And benda just as I do. Chok joko tete. Ngamanege kura.